Nyakoram gajwang dakika ni prario koda bich tok sa chiel marokinyi. Gisane rwakini machiegni ma en tuak e chenro maru penya. Okinyi makawuono nyakoram gajwang walusane na kaluwore koda ikruok mar penj mar klas 12 mar higani. E higani nyakoram gajwang chakre dwe mar 10. Nyithindo maromo 3.5 biro bedo katimo penj madongo dongo. Mano penj mano mar KCSE, KCSE kanyakla kod mano mar KCPE. Mana kami kwan mag nyithindo mabende biro bedo katimo penj pachoka. Nyithindo mabende biro bedo katimo penj mar KCSE, mano grade 6 ka gibiro bedo ka gidhi grade 7 higa mabiro. Gin kwan mar nyithindo maromo 1.2. Nyithindo mabende biro bedo katimo penj mar class 8 mabende en magiko mar higani, mano mar KCPE. Nyithindo maromo 1.4. Kamago mabende biro bedo katimo penj mar KCSE e pachoka endi chakre chien tarik 3 mar dwe mar 11 nyaka chien tarik 24 mar dwe mar 11. Gin kwan mag nyithindo kata jopuonjre maromo 9,260. Omiyo kiny makawuono ber kwalose kaluwore kod ikruok mar penj mar KCSE, kaluwore kod lokruok mopogore opogore mabende sani koro biro bedo kaneno kaluwore kod grading system. Koka mano nyakoram gajwang, kapok anyisi wendo mantiere godo, jafambo wadwa Judith Omondi notimonwa sigana kaluwore kod lokruok mopogore opogore mabende gisani koro biro bedo kaneno mane sekta mar somo. Wawinjo naro podno bang'e anyisi wendo mantiere godo. Yes, Dr. Muri. E nyasi mane obagi apise manyien mag nono penje boma ma Nairobi, jodito ma opogore e migao mar somo ne ochopo mar keto okenge ma ogik e kinde ma piny Kenya ikore ne chako penj madongo chakre giko mar dwe mar 10 higani. Ka emane jatend migao mar somo golie chik ni giyie mar tiyo kod paro mane ogol koda put mar somo ni somo 2 kende ema owinjo bed ma ochuno ne jopuonjre mag klas 12. Magi gin somo mag kwano kod achiel kuom somo mag dhok kata language, mamoko 5 ma owinjo kel kwan nyaka 7 ibiro yier ma jopuonjre otimie maber mokalo. There's a change in the system because what we used to have there before was 5 comparison subjects, but now the 2023 exam we are only having 2 comparison subjects. That is mathematics and one of the languages. From PP1 we have the 2 languages. That is, we have English language and we also have Kiswahili. So it really depends if one does well in this particular subject, then that is what we will be able to take into account. Jatatije mar duol mandiko jopuonje pachoka Nancy Macharia oko ni gise yango ma ok tin ne jopuonje 1,100 mabiro konyo e penj ma higani. Ng'ur kata kamano osebedo kanitie e wi deko mar chudo mar jopuonj manono penj, gino mabeli okipsango koni ok bitimre kendo. We apologize for the delays that may have arisen in the last examination cycle, mainly in terms of payments of our contracted professional staff, and want to assure you that going forward we are adequately resourced and that we shall be able to take care of all the requirements and make sure that our staff who will be in this particular exercise are paid at the right time for the work that they will have done. Kaka chiel kuom yore mag rito penjgo, omed container mag kano penj 82 kendo koro penj biro bed ka ikawo diriyo e odiochieng' kowuok e containers go. Jagoro maongirore e migao mar arita Raymond Omolo mabende ne oyuoro e nyasino ne okoni giseketo ikruok makare mar kedo kod El Nino kachiel kod nok mar arita e gwenge kaka mar Sabit e kinde ma penj chiegni chakore. Penj madongo biro chakore giko mar dwe mar 10 ka nono to igeno ni biro chakore dwe mar 11 nyaka 12. The only assurance we are giving Kenyans and the entire student fraternity who are expected to do the exams is that we've made adequate security arrangements to ensure that the exams are done in a conducive environment. We are also looking at emergency response. With the expected El Nino rains, we are putting in place the logistical readiness. Gidwe achiel kende to penj madongo chakore pachoka. Geno nitie ni girang'eny manyien mar chwalo maksi ne jopuonjre mar klas 12. Kwan mar jopuonjre gi mabiro donjo e mbalariany biro medore e chak higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakorom ga jwang' mane thoro wach mabende wadwaro loso. Kiny makawuono yudo thuolo mar bedo gi jagoro mano mar Kupet bade ma Kisumu, mano Zablen Awange. Zablen kiwinja, amusi ni misawa kaunti ma Kisumu chio nade? Misawa inya Sharon, o Kisumu chio maber, okwaneno shida yote, wapako Nyasaye kuom chio mwachio golo maber Kisumu kai. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka jagoro mano ma Kupet bade ma Kisumu, winya nyapachi kaluwore kod ikruok mano mar penj mar KCSE pacho kaendi bang' odiochieng' manyoro niwinjo kanyo lokruoge ma bende biro bedo ka neno e sekta mar somo. Erokamano. Wan kaka jopuonjwa osepuonjo nyithindo e klas 6, moko jok madhi timo penj madhi e junior secondary, e klas 8 madhi timo KCP mondo gidonje klas 9 senior secondary, klas 12 jok madhi timo penj mar KCSE mondo gidonje mbalariany kata moko be biro dhi e gik miluongo ni TVET, Technical Vocation Institute. Koro wan kaka jopuonj we have done our part, wasepuonjo, waseiko nyithindo, wasetimo revision. Nyithindo be oseikre, gin ready for this. Koro warito mana chenro mar sirikal, to kendo waneno ka koro sirikal be kaka gin gi bura nyoro cha osenyisowa ni gin ready mar kelo papers mag exams go. Jopuonjwa madhi bedo invigilators, dhi bedo supervisors, bende osepuodh, ng'eny gi oseyudo barupe. Center managers be nitie. Center managers gin jok miluongo ni principals kata head teachers. Gin ema gidhi bedo manager kama itime penj, gi deputy center managers. Penj itimo gi multi-sectoral approach sectors. Koro Ministry of Interior be biro kelo police ma biro provide security. Koro jo security go be aparo ni are ready mondo watim penj ni. Koro wan kaka jopuonj wasetimo patwa, warito mana penj mondo chakre, mondo watim patwa mar rito penj no, gidhiro nono penj no e dwe mar 12. Ang'eni mago gin lokruoge mopogore opogore mabedo odiochieng' manyoro. Bende jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu noyango mano mar gayo kuo mar penj e pacho ka. Kata kamano kapok wadonjo e weche motenore kod kuo mar penj, Zablen Awange, lokruok bende gisani koro dhi neno. Wang'ine kinde mosekalo e penj mar klas 12, grading osebed kitimo e subjects 5. Gisani kaluwore koda put ma bende natimo nonro mano mar lai mar somo e pacho ka, ne gikelo lokruoge ma bende koro dhi neno chakre penj mano mar klas 12 ma bende koro biro bed kitimo higane. Sani koro compulsory biro bedo achiel, mano mathematics, somo mano somo mar dhok, languages ka nyalo bedo sign language, English kata Kiswahili ma bende koro japuonjre biro bedo ka yiero. Pachi kotende kod maka ka jalony mar somo biro konyo. Erokamano Sharon. Lokruok mar system mar 844 gi kaka itimo penj bende osebet ka nag process nochakre ndalo mane 844 chakre KCSE mokwongo notim 1989. To kaparo ka KCSE mokwongo notim 1989, compulsory subjects nok gin masanigi. Ne gin maths, English, Geography, History, gi aparo ni CRE. Gi sciences koro ni yiero 2. To over the time, kuom subjects 12 mane nyithindo timogo, subjects nobedo reduced to 8, sani to koro gin 7 ma ikwano. To sani wanie transition era. To transition era ni ema sirikal oseneno ni gimoro osebet katimre marach, koro gidwaro ni giloki. To kata kamano wan kaka jokupet warwako rokruok no. It is something manono bed ni osetim kata higni 10 mokalo cha. Nikech kanoket maths, English, Kiswahili obedo compulsory, nwaneno ni mano is okay. To biology gi chemistry no medi kanyo nikech nwaparo nwabiro bedo industrialized by the year 2030. Sani wadong' gi higni 7 to pok wabedo kata ginene. Pok wachopo kama wan industrialized. Koro gima timre en ni we are approaching gimiluongo ni CBC, kama wadhi ng'iyo talent mar nyathi. Talent ma nyathi ema wadwaro nwa ng'i kaka wanyalo develop paths. Koro wan kaka jokupet wayie gimoro miwacho ni koro nyathi motimo maber e kwano gi languages idhi ka gin 3: English, Kiswahili gi Kenya Sign Language ko jok mok nyal neno, jok miluongo ni deaf. Koro kidhi kaw magi gin gik ma important, yes. Ok ochuno ni nyaka kaw English gi Kiswahili mondo ng'ato odhi otim gimoro ni medicine kata odhi tim engineering.
wakikwa grade nyathi e subject ma ok dhi konye. Koro nyithindo mang'eny osebetga katimo marach e chemistry, to chemistry no e compulsory e skunde mangima te, e skunde Kenya mangima. Koro wayudo ka nyithindogi subjects manokadho cha moko owit. Yudo ka nyathi otimo humanities 2, history gi CRE, to kadho history oyudo A, CRE oyudo A-, to chemistry ma oyudo D plain cha ema irwako to duoko grade ne piny, to CRE to koro iweyo nikech nyathi otimo subjects 8 to gidwaro subjects 7. Kuom subjects 7 gi gisekawo 5 giketo kando ni magi subjects 5 ma compulsory, ta idhi ikawo humanity 1 tikawo technical 1 ta gisekatieka. Koro wan kaka jokupet wa puodho gi mobiro gi jatend migawo masomo mowacho ni from beginning this year nyithindo ibiro mana bedo graded kuonde magikadhe apart from maths gi languages. To kata kamano, in light of changes mosetimre kata lokruok mosetimre e mbalariany, mae is a welcome idea, nikech koro nyithindo be dhi yiero courses mbalariany not because gikadho but because pesa maginyalo chulo. Lokruok manie mbalariany cha dhi affect the performance mek nyithindo. Nyathi nyalo neno ni odhi timo maber to ok nyal luonge medicine kata ok nyal luonge engineering, koro o reduce. But with these changes maneno kotimre gi, dhi miyowa moral mondo wa encourage nyithindogi ni yiera course wek ng'iyo omuom michulo gi course no. Erokamano Sharon. Ang'eni lokruoge ma kamagi ng'eny, bende jopiny mopogore opogore chakre odiochieng' manyoro ne yanga kata mana chenro ma kama ji osebedo ka chiwo kata mana paro mopogore opogore nyakwaram gajwang'. In bende kik idong chien, ioronwa paro ma bende intiere goda kaluwore koda ikruok ne piny mar KCSE. Chutho to lokruoge ma bende koro biro bedo kaneno ka koro grading ibiro bed kitieme 5 best subjects ma bende nyithindo kata mana jopuonjre ma higani biro bedo katime penj mano mar klas 12 kopogore gi 2 mano maths kanyakla kod subject machielo mar dhok kata mana somo mar dhok languages ma bende koro biro bed kikawo kaka compulsory. Otiyoronwa e lai mago mag 3-6-000 mbi mar Facebook, YouTube bende dowa achiel kachiel. Abiro bedo kasomo ote maka abiro bedo kasomo paro ma bende biro bedo kioro mar mondo mi wasom penjo moro amora ma bende intiere godo. Samoro in janyuol mantiere gi nyathi ma bende dhi timo klas 12 higani, iornwa ote. Penj mar klas 12 bende nanyisi ni biro bedo kachakre chieng' tarik 3 mar dwe mar 11 ka bende rumo mare igeno no biro bedo korumo chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Wach machielo Zablon ma bende nyaka walose odiochieng' manyoro kano yango lokruok makama, jatend migawo mochung' ne weche mar somo Ezekiel Machogo bende koro wacho ni nyithindo mathoth ok osebedo kariwore kod mbalariany, ok osebedo kariwore kod TVETs mopogore opogore kaluwore kod koso chopo marks kata mana madwarore kaluwore kod grade ma bende gintiere godo. Wacho ni chenro makama ogeno ni biro bedo ka konyo mano mar medo kwan nyithindo ma bende biro bedo ka donje mbalariany gi TVETs. Bende wach makama isiro bende biro neno, bende biro timore. Nyalo timore sani Sharon, erokamano. Nyalo timore nikech previously wacho ni subjects 5 emane bedo graded, to some subjects 5 gi seche moko they are not relevant gi gima nyathi dhi timo mbele. Nyathi dwaro timo let's law kata dwaro bedo a journalist kata dwaro timo literature kata drama moro kata music, to sekete kae gi biology, to sekete kae gi chemistry, to sedwoko marks ne piny. Koro sani nyathi madwaro dhi kata let's say TVET to dwaro timo mechanical engineering diploma ok bi bedo kata gi ni koro Kiswahili moro duoke piny, nikech ok ochuno ni nyaka koro kisekadho English to nyaka idok ikadh Kiswahili kendo. E languages kanyo ka giseyiero achiel to romo. Same with the university mbalariany, the TVET bende. To humanities kai be the same kata gi projects gik moko computer science. Nyoro nyasomo kama ma nyathi moro luongo Pwani University gi Bachelor of Education early childhood, to eno dwaro dhi timo computer. Koro chune bo loko, to seche moko iluongi KUPS luongi e course no nikech ng'iyo combination to setiyo gi grading system. Gineno ni yudo B plain to kikadho gik monego bed ni kadho monego bed ni dhi timo godo ginene. Koro career progression mar nyithindogi dhi medre nikech yudo ka nyathi monego bed ni yudo C+, koro nyalo yudo kata B+, ko drop gimoro ma compulsory subjects moket kande
to okete ni orem tidhi ikaw applied like I said ni subjects mabedo graded gina abiriyo to nyathi nyalo decide ni kaw kata let's say humanities ariyo kata kaw applied ariyo. Koro kokaw humanities ariyo normally nitiega subjects mok bedga graded to seche moko subjects moko bedo graded no en a subject ma nyathi okadhe. Secondly, ko bedo graded, all the compulsory subjects obedo graded, nitie kaka nyithindo moko min grades gi doga piny. Koro ka moko owe wakaw mana the best performing subjects. Nyathi ka nyathi biro bedo gi chance to wadhi reduce the fallout rate. Mondo transition, remember ni wan gi milo ni 100% transition. 100% transition has been affected gi wach mar penj. To penj gi mitimo penj en ni wadwaga ng'iyo ka KCSE nyathi o understand gik manopuonje. Mar ariyo en ga wach mar placement. Ikaw nyathi ti place to kibikaw nyathi I place kata journalism ka nyathi I grade mana gi biology chemistry kende. Okibikaw nyathi ti place engineering kata medicine ki grade mana gi Kiswahili gi English. Onegi yier one language modongo subjects moko ke nyathi nyalo bedo timo 3 languages nyaka French. Okadhe French no to anytime ionge gi French no ining'iyo ni English gi Kiswahili temise ka grade. Koro nyathi ko kadhe French yudo A to Kiswahili yudo C+. Na tuone nafas matimo engineering kata medicine kata timo law nikech koro orem two languages. Okaw French cha to wawere gi Kiswahili kata wawere gi English cha to wakaw French gi one language tema wa grade go. Wadhi improve the number of A's. Gima neno ni wanyalo improve the number of A's mok wadhi e wach makwelo. Koro lokruok moko ma sirikal obiro godo gi they are welcome. For instance kata wach mar choko papers. Wawinjo ni sani papers ok bi chok dichiel nikech kanyo ema kuwuoga godo. Mae be wadok wapuodho o papers odhi okaw gokinyi to kisetieko tidok ikaw kendo papa mar ariyo. Gima wan godo gi shida maduong en ni kuonde moko there is a lot of distance bor. Kuonde moko mikaw containers ni kuonde maboyo kabisa. Wawinjo ni gisemitigate mano by medo containers. To secondly, kata ka gimedo containers, remember nitie climatic factors. Wane dwe moro miluongo ni El Nino era. Koth ng'eny, flooding will be expected. Gibiro hakikisha nadi ni papers moko kolwar e pi, jopuonj ok obedo access kuonde mikawe papers nikech koth kata the distance. Magi mitigating factors monego bed ni nyisowa. Nikech ang'eni dwaro maduong' nitiere mar mondo mi penj makamago kik kete containers. Kata kamano awange yiene mar mondo mi kapok wadonjo weche motenre kod rito kaka KCSE biro bede kitimo. Dong watike gi wach mag grading ne ahinya wach machiel mabende koro neno ka e kindi yawa magwa mabed noneno karamna ka oro ote. Giwacho ni grading makama nyalo miyo karamna subjects mamoko mbi maggi odog chien. Kuom ranyisi ka koro wacho ni maths bedo compulsory to yiero subjects mamoko mag dhok ariyo. Kuom ranyisi dong wan gi English gi Kiswahili samoro gi mano mar sign language. Koro ji mathoth ji neno ni nyalo yiero Kiswahili to we English, gwenge mamoko bende nyalo yiero English to we Kiswahili. Mbi koro mag subjects ariyo gi nyalo rumo. Ini nene nade? Mano onge shida. Donga wacho ni kane 844 chakre compulsory subjects ne history, geography, maths, English gi Kiswahili. To bang'e history gi geography no gol kaka compulsory subjects. Mano no komiyo mbigi odok piny. Nyaka kawuono yudo ka nyithindo matimo history pod ng'enya sani. Koro wadwaro kagi nyalo keto subjects go beda compulsory to ketgi grading system. Ka nyathi ok okadhe, ing'iyo mana gik ma nyathi okadhe. Mano is the one in the right direction. Nyathi otim subjects abiriyo kata aboro, to subjects abichgi obeda compulsory, lakini kik ng'i ni koremie to koro moko kaw. Wakaw mokadhego to wa concentrate on kwano gi one language kende. Mar ariyo, science mane wa emphasize ni ochopo kamoro ma kata graduates mek science go be onge tich. Wan gi jopuonj motimo BEd science osebedo oko. Wan gi jok motimo BSc general, wan gi jok motimo BSc in every other courses. To yudo ka sani gibende gi struggle ma yudo tich kata yudo kuonde mang'eny to ma research. Koro ka nyithindo neno ni science ni ichune godo, to jok ma giseneno mose graduate gi science kuonde ma gidhiye onge, be duoko mbi mar timo science no piny. Nikech you believe ni science tek.
to ka mosetimo physics gi chemistry bachelor of science ka wuok to koro onge tich. Koro emomiyo CBC dhi solve that one. Kik wachun nyathi gi course moro motimo atima ni odhi yudo tich. Wachun nyathi gi course moro ni nyathini ohero gini to waket compulsory subjects remain few. Kwano ni ema wacho ni okay, kwano ni to lazima nikech kwano to kwabiringe, language ni be lazima to wakaw language achiel. Mbi mar biology kata chemistry ibiro mna kel gi japuonj, to mbi mar subjects gi be ibiro mna kel gi career. Nyathi ok nyal weyo biology gi chemistry chuth nikech bro chuno ni courses moko modwaro timo in future pod bro ng'iyo mana ko biology gi chemistry. Mar ariyo nitie gimiluongo ni cluster subjects. Universities pod nigi cluster. Grading system nyalo change to university nyalo decide ni gin ka idwaro timo pharmacy to nyaka ikadhe 3 sciences, kidwaro timo medicine to nyaka ikadhe kamae, kidwaro timo law to nyaka ikadhe kamae. Koro we need gimiluongo ni harmonization, harmonize requirement ma grading system anek gi the clusters make universities. Are we going to harmonize gi? Because university bro decide ni kidwaro timo law to koro nyaka ikadhe both English gi Kiswahili gi other humanities gi one science. Mago ema koro onego benua penjo nikech cluster subjects to remain to cluster go ema dhi miyo mbi ma subjects go remain. Mana kaka clustering madwaro ni nyaka ikadhe English kitim history kitim law ema miyo jo languages pod are marketable. To mar ariyo nitie courses kaka mek accounting, gin be gin na gi demands margi. Iyudo ka nyathi mondo itim BCom accounting kata CPA dware ni ikadhe maths tikadhe language. There is a reason gimomiyo language kaka English idwaroga. One of it en global language. Mar ariyo ni penj be iseto in that language. Koro kidhi kuonde moko e pinje moko kaka lese Russia, USSR kata German, iyudo ni kucha language kaka English ok ng'i ahinya, ing'iyo language magitiyo godo kuro ema giseto godo penj te magisomo godo. Kata Tanganyika kae iyudo ni Kiswahili ema gi overemphasize nikech Kiswahili no be emipuonjo godo in the lower levels nyaka secondary. Erokamano ahinya kanya ilero yo makare gin maranya kora mga jongo winje yo makare gisani koro nikitano ka seche ringo mapiyo wadonja ne kotendre kod ikruok ne piny mar KCSE mabende koro biro bedo ka chako tarik 3 mano mar dwe mar 11. Ang'eni penj mamoko kaka mano mar KCPE gi mano mar KCSE bende biro bedo ka chako e giko mano mar dwe mar 10 dwe manyien mabende koro biro bedo kwa donje. Kinde ka kinde kitimo penj madongo e pacho kaendi wach maduonga midhiero mabende neno en kuo mar penj. Gisani migawo mochung' ne weche mag somo bende biro gi okenge mopogore opogore mano mar gayo kuo mar penj e pacho kaendi. Kuom ranyisi duche manyoro kramna ka Ezekiel Machogu jatend migawo mochung' ne weche mag somo kana lero ikruok mabende migawo mare nitiere godo. Mokwongo giwacho ni penj kapo nono ni timo penj gokinyi gi odio kramna bang'i odiochieng' saa 8 wache motimo gokinyi kinde machon nika ga penj ariyo awacho ni kitni timo kwano gokinyi to English itimo in the afternoon nika penj ariyo go duto te. Sani kore dhi chok mokwongo magokinyi bang'e okamitimo in the afternoon ibro bede ka ikaw gimoko kuom lokruoge mopogore opogore mabende koro ok dhi neno e kinde mabende itimo penj. Walosane kotendre kod gayo kuo mar penj koro. Yes, kachakre kaka penj ne timre ga ka ifofo no chakre ne penji timo gokinyi to moko ni timo saa 8 except ndalo michako penjo chakre makoro itimo maths, English kata composition ameneno ko nyalo tim penj 3 moko mid morning. To kane kuo pinjo te obire piny kae mane higa ma 2012 2011 2013 kata manone crisis mar polo penj ndalo jatend migawo miluongo ni Kaimenyi Jacob Kaimenyi. Ndalo go penj ne usre to penj ne kwalre seriously. Mang mano ne nitie ng'ato miluongo ni Dr. Matiangi gi Ngire Magoha mano bedo jotend migawo to ne gitimo gima ne ginyalo bagi reduce kata gi duoko chien wach ma kwalo penjno. Mano ok nyis ni kwalo penjno rumo. Kwalo penj nitie ga punde moko rumors ma kwalo penj nitie but ok en as emphasize kaka ne 2013 gi 2012 gi 2014. Koro shida maduong' mar nebiro mar kwalo penj ni en ne skunde ne dwaro results nikech skunde ne piem mar skunde ne too much. Nyithindo be ne gin gi pressure mar performing. There was also competition of nafas ke secondary kata competition mimanyo nafas e mbalariany kata e TVET. With the reduction gi changes ma sirikal obiro godogi
waneno ka kwalo penj nyalo reduce. Mar ariyo, dok kao papers diriyo e odiechieng' achiel, as much as en gi challenges mage, is a move a right direction. Shida maduong' mwan kaka jokupet wasebet kwa wacho en ni kwalo penj ni okuog kuom container kende. Kwalo penj no wacho ni wuok Kenya National Examination Council. Kunyalo rido korka National Examination Council to utieko wach makwalo penj. Nikech kuonde kucha emiyore papers e WhatsApp. Gibende gin gi kaka ginyalo ga oro. Koro measures mwaketo gi gina stopgap measures. But kuo mar penj tok nyal rumo chuth. Nyaka waketa measures gi wa open up kaka wase open up grading system ma nyathi nyalo kadho penj ko depending on his strongholds. Moko chuno ni nyaka chune gi compulsory. To wa chul jopuonj gi jok marito penj in time. Aneno ka permanent secretary Birio Kipsang wacho ni gikwayo mos. To gikwayo mos mana kwa dhi e penj moro. Lakne gikwayo mos chon. Gikwayo mos ni nok gichulo jopuonj manorito penj gi manonono penj in time. Sani koro giwuondowa ni gibro chulo in time. Wadwaro kawo that with a pinch of salt. To kata kamano wabro wacho ni jopuonj orita penj. To wabro wacho gi ni kapok jopuonj odhi nono penj. Wabro dwaro ni pesa ma ginono godo penj no obed increased. Nikech apart from ni pesa ni leo, pesa ni oleo to pesa ni be othin okorom. Koro wadwaro ni mondo jogi otigi chuny achiel. Ok ni nyapuonj tiyo to koni obeden worried kibro chule. Let the payment michulo jopuonj manono penj kata marito penj be on time. In fact, marito penj dware ka penj oruma ne bang' rito penj to ichule. Ng'at manono penj dware ni ka nono oserumo to ichulo gi. Ok ni nyathi dhi nyaka mbariariany batiek first year kanya japuonj manono penj ne pok ochul. Koro wach mar kwalo penj ni is a multi-sectoral. Onego bed ni ng'iye from all dimensions and from all angles. Mar wach mamedo containers kende gi loko time mar choko penj go kende is not enough. But it is a move in the right direction. Ang'ene kinde mamago timore bende osenyiswa kendo osechiwnwa siem kaluwore kod kodh El Nino ma bende biro bedo kachakore e giko mano mar dweni. To penj makamago kuom ranyisi penj mar KCPE gi mano mar KCSE biro bedo kachakre chieng' tarik 30 mar dwe mar 10. Biro bedo karumo chieng' tarik 1 mar dwe mar 11. E kinde ma bende koro koth nene koro gwenge mopogore ka bende penj dhi nyime. To dwaro bende nitiere mar mondo mi jopuonj kata mana jok mochung' ne centers okaw penj e sechego mitimo sechego. Ma bende titimo seche machielo kata ne odiochieng' no ikaw seche mamoko. Mana neno kanyalo kelo chiedh nade. Dhi kelo shida maduong' Sharon. Dhi kelo shida maduong' nikech we are going to witness gimiluongo ni delays leo. Jomoko nyalo leo dhi kawo papers nikech koth ochwe. Seche ma gidhi doko mo paper mar ariyo cha. Koro afadhali kata ni ng'ato kawo papers gokinyi to kawo gi te. To koro kokawo ni pod korito oduoko moko gi to oduoko kawo man. It means ni ku centers moko bro chako penj ka centers moko pok ochako. To ka centers moko chako penj kanyo be ma ku penj biro ga godo. Nikech jok mose yawo penj cha nyalo neno questions to oro ni jomoko mapok oneno. Koro we must ensure ni penj ochakre at the right time at the same time. To mae ok nyalre nikech the distance. Kuonde moko kaka North Eastern, the geographical distance bor ahinya. Kuonde moko ma koth ng'enye kaka Budalangi nitie that barrier. Iyudo ka seche moko isekawo papers to kiduogo tiyudo ka ora mikadho chande bridge chande pi oseumo kata ohula oseumo daraja no ok inyal kadho. Koro we are going to expect delays. So apart from that delays kata leo no nitie risk. Jopuonj are risking their lives. El Nino go. We can lose the lives kata jopuonj nyalo wito ngimagi accident mar koth kata nyithindo wuon matimo penj nyalo wito ngimagi. Magi duto onego bed okete consideration gi Kenya National Examination gi sirikal seche magi pango ginene. Ni kaka moro nigi such
challenges midhiero kaka magi ang'o mwadhi timo. Nitie issues mek helicopters go ginyiso wa gi numbers gi obedo increased. Higa mokalo cha ne nitie ga helicopters mane tero penj kuonde moko ma boyo kata kuonde ma affected gi flooding. Higa ne giwacho nwa mana ni containers ema obedo increased, jok marito penj be number gi obedo increased, jok ma kelo kwe penj no number gi obedo increased, to helicopters as a mode of transport onego bed ni mano be obedo increased. To kata mana kwan mag jogo eko ma bende chiwo arita, nikech wang'e ni nitiere gwenge moko ma bende arita kwe noke mokalo, nikech kana neno kata mana kwan mag joket arita kwe naneno ka center ka center kata mana skul ka skul ibiro bed kichiwo ne obila 2 mar mondo mi one kaka chenro mar penj ma kamano biro bedo katimo. Akende gwenge mamoko kaka mago mag hoho mar Okak diwache nang'o kaluwore kod kwan mag obila 2 e sikul nyalo romo? Mano giwachoga wacha on theory, on paper asaga neno nono penj na dhi timo gimoro miluongo ni monitoring kuonde moko miluongo ni Isiolo ndalo mar higa 2019. Seche moko yudo kata ionge obila, idhi kuonde moko to yudo ka obila onge. Secondly, nitie kuonde go emiyudo nitie bandits. Iyudo ka seche moko nyathi timo penj to jopuonj be rito penj to polise bende nitie kanyo, obila be nitie kanyo, to giluor ni saa asaya bandits nyalo donjo kanyo ba kel lweny. Kuonde mar holo ka wacho kuonde Pokot, Turkana kata Baringo, area ma Baringo kae. Koro wan gi challenges mang'eny nikech obila go krom to chuno giga ne gi withdraw obila from other sectors. Yudo gikaw nyaka jo prison, gikaw nyaka Kenya Wildlife, nyaka jo Kenya Forest, anybody who is called armed to giketo konyo rito. That is a good solution nikech konyogi. To kaka dware sani bro chuno gi ni gikaw nyaka kata askari mako ma not armed gi. Lakini we are not going to that direction. Wadwaro mana ni serikal hakikisha ni there is enough security. To je security gi omegi gik maginyalo rito godo ngima jok matimo penj gi jok marito penj. Nikech we don't want to winjo gimoro ni sijui bandits obiro bokelo o jao tungni kata nego nyithindo. Notimre ndalo higa 2 mokalo kamoro ni Elgeyo Marakwet. Mago gik moko wadwa winjo. Wan kaka jokupet wadwaro ni ngima nyithiwa gi ngima jopuonjwa obiriti. Seche mawuoyo ni it's just 2 months ago or 4 months ago mane japuonj moro ne gi Samburu gi jok miluongo ni bandits go. Okwadwa ni ngima jopuonjwa obet at risk nikech pesa mwadhi yudo from that exercise tin to insurance mong'adnwa ni kang'o isetho in the line of duty ni onegi kirito penj kata kigi itero penj onge gimidhi chuli malich en family ni emohinyre. Koro wadwaro ni serikal oti kaka notiyo higa mokalo kane Matiang'i tiyo gi Dr. Gire Magoha ne en a multi-sector approach ma every organ of serikal will locate on notice and every organ ne bedo concerned with their area of jurisdiction. Koro sani dware ni Magoha oken Magoha ilo ni Machogu ong'i kaka ginyalo tudre gi migao moko kaka mar security interior mondo ging'i kaka inyalo miwa jok manyalo konyowa mang'eny. Ka chutek to kata jo armed forces, jo KDF moko be ok med kanyo. Okochuno ni nyaka gibed mana obila kende. Kata jo armed forces mobet yueya e barracks be onego bed ni kelo mondo konye areas kaka holo mar Okak kama nitie bandits. Gima wadwaro en a smooth exam ma ok wabi bedo gi excuse nikech we are in the final phases mar 844. Ma odong mana this final phase mar form 4 gi jo class 8 matimo class 8 gi be ema dhi timo KCSE mogik bang' higni 4. Koro wadwaro ni KCSE kata ka bedo first out to bedo first out without any challenges. Ma nyithindo bedo gi grade matero gi e course ma onego bed ni course maber. To jopuonj manono penj go be wach gi be ong'i maber. Ok ni wach mani ka dhi timo penj kore kiserogi ni ok wadhi timo nu gima nwatimo nu last year, this time wadhi timo nu maber. Nikech ang'eni ywak osebedo ga kinde mag penj, jopuonj mabende nono penj kata mana mabende ng'iyo kaka penj dhi nyime. Bende gisebedo ka giywak kaluwore kod chal mar omenda kuonde mabende gininde. Gino marwa ni migawo mochung' weche mag somo biro bedo ka ng'iyo weche maket kod mago. Bende warito ng'iyo kaluwore kod gwenge mabende nitiere kod nok mar arita kwe. Okenge mabende gibiro bedo ka giketo nikech Zablon bende ng'eni kinde mosekalo nitiere moko kuom jopuonje mabende wuok e gwenge mabende arito osebedo manok e pacho kaindi. Mabende dwaro mar mondo wilgi sikul
sikul, kokamano to migi arita. Japuonj ka japuonj omi obila manyalo kowe sikul. Akeni biro bedo nade ka koro obila riyo kende emokete sikul ka sikul kaluwore kod dwaro mano mar migo mochung' weche mag somo. Kata kamanya kwaro mgajuan kapoka ka yo matina some moko kuom ote mabende ditiere. Ote ni yoronwa elai magwa magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook gi YouTube benda neno ka wantiere achiel kachiel inyalo keto ote mari kanyo. Ponono ni okiwinjo makare ahinya nya kaka grading ibiro bede ka itimo man kaluwore kod lokruok mabende aput mochung' ne somo mabende noketi nono mabende koro ibiro chak time e penj mar KCSE mano mahigani. Koko manya kwaro mgajuwa ngina mar mun meka yo matina adugo gi ote mare bende pod antiere ka gi Zablo na wange mabende njagoro mar kupet bade makisumo. Ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes reggae, ja, Rastafari twak gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different, they crave the exotic. Yeni kila thumbe kare kama nene edition benga kaluoka cha beach nyakoro magajuang sukus kamwati memana kama kite mana ngoma wake nyinga en Papa Vike ukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwarom gajuang dakika na beach tok sa Rio Marukinyi kamora mora mintiere machiegni okang mar ariyo wadhi nyime gi poro wach ahinya nyaka luwore kod ikruok mar penj mar KCSE nyakwarom gajuang mabende biro bedo kachako chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 11 geno mare nuborumo chieng' tarik 24 mar dwe mar 11 mar higani lokruoge mopogore opogore bende oseketi ponono ni no ionge kodwa ka nwachako twak makama lokruoge mabende koro biro bedo kaneno en ni grading ibiro bed ka itimo gi compulsory subjects ariyo kwano gi somo achiel mar dhok koro japuonjre biro bedo ka yiero Swahili kata mana mar English gi moko 5 mabende japuonjre biro bedo ka tema maber na penjo e mbui mar Facebook kanyo ni ineno lokruoge gi e yo machalo nade ote useoro lai mago tema chokare deka uchiel nono bende neno ote mopogore opogore mana ka nyalo somogi japuonj Zablo na wange ote mabende donjo mabende nyalo duoko ibiro bedo kiduoko Ano kanyo ote mar brother Kuku George mar thimo licho hinga Migori County. Iwacho ni Sharon penyena wendo ni to ka somo mar science ema wayude midusa kendo gin be e somo ma nyithindo loso go gik manyien to kose lokgi makoro gibedo optional donge gidhi goyo sector mar science no piny penjo ni mar ariyo en ni gwenge wa makaluo be adiera waluoro dhok mar Kiswahili ka okobedo ni ochuno donge thoth nyithindwa dhi weyo swayo haya mago gin penjo ariyo akaw penjo mar Benta Charles bang' mano to Zablo na wangi biro bedo kiduoko mar mondo wadhi nyime gi ote mamoko iwacho ni maths bende gi yiero topics mana ma important nikech moko nitiere ma waste of time though anto okasere dong wacha kane gi mar Benta Charles do mabende koro wacho ni somo mar kwano kacha bende gi yier mana topics mabende koro bro yier penj mar KCSE aken wach makamano kaka japuonj bende di wach nango wacha kana mana gi ote mar Benta Charles Erokamano Victor to gik mowacho go wasewacho ni bi mar subjects go ok bi rumo nikech nitie career gima nyathi dwa timo e college kata e mbalariany kata e TVET pod biro depend ni ikadhe subjects mar science no kok ikadhe to onge kaka koro biro konyi koro mano the desire ni koro idwaro timo lese kata medicine nyaka biro chuno ni kadhe mana biology chemistry kok idwa timo medicine tido dhi Kenya Medical Training College tido timo clinical medicine remember ni nyoro last week KUPS en migao mate keto place jo puonje colleges gi universities no keto nyithindo moko e MTC to kanyi somo wachno maber nyithindo moko nyodwok ot nyithindo mang'eny kabisa ni ok gi qualify despite ni KUPS oketo gi e MTC kanyo ok gi qualify nikech no gikadho e biology kata e chemistry kata generally e some subjects koro mano the fact ni okibi qualify a dream career mar mileko ni dwaro timo cha biro mi ijiwri mondo ikadhe subjects no whether any graded or not koro ibiro dwaro ni mondo bed parts of subjects mabedo graded but for others mok dwa timo subjects go ok dwa dhi MTC ok dwa dhi TVET timo engineering kata ok dwa dhi mbalariany matimo science courses to gin gi option mar kadhe subjects magidwaro timo gibed applied or technical kata gibed humanities koro mano ok dhi gologi then iwacho kanyo wach mar oswayo ni jok mawacho Kiswahili maber king'iyo Kenya kae ng'eny gi gin joluo ber e Kiswahili kabisa kata king'iyo jolendo moko maber e Kiswahili gin joluo koro the fact ni Kiswahili ok bi bedo graded ok nyis ni koro Kiswahili biro bedo marach waseneno jok motimo Kiswahili mapod wacho Kiswahili marach nikech spoken language is different from language ma otime page kata jok Mombasa moko be wacho ni Kiswahili gi magitimo go penjo ok ber to komagi wacho to mit idwaro ni giendelea wuoyo mondo iwinji koro ukikwa wach ni subjects kaka Kiswahili biro dok piny
nikech higni pod idhi time en compulsory to ok obi bedo graded kokikadhe. Then chon ka doke chon ma system machon ma 763 ng'ato wach topics chon ka nyathi ng'ato ni e secondary kata form 5 form 6 kata form 3 form 4 ne giyiero ga topics iwacho ni adwa timo West African history anok adwa timo East Africa history adwa timo European history. Koro idea ma ng'ato biro godo ni kata topics inyalo yier nitie structured ways of yiero topics go kata barariya nitie topics ma ji yiero ga iyiero ni koro adwa timo option ni adwa timo option ni. Koro topics no is not a bad idea except ni every subject nyaka beda gi compulsory subjects mago duto fufo no biro. Awange mana kaka nanyalo ng'adi nikech Benta Charles ni kapenjo ni maths bende giyier topics mana ma important nikech moko nitie ma waste of time. Koro waneno ni kwano kacha bugu kwano kacha nitiere moko kaka one theta kia nang'o masa moro ok nyal konyo mago kik seti godo penja kene mano neno nade dong nyalo kelo kata mana chochni ahinya nyalo kelo shida nikech kwano be makonyo kwano holistically en mokonyo gi other subjects en ga iluongo ni transfer of knowledge onge gimoro e kwano kata mibiro wacho ni rach. The fact no sekete curriculum ma secondary it means ni nitie kaka ibiro tiyo kode one time or another to kok itiyo kode to it will just be a very small part. Subjects ng'eny kanyo ang decide ni ana odwa timo algebra ok adwa timo algebra no kitime biro konyi kata kidhi bedo carpenter. Nitie moko ka probability nitie moko kaka navigation nitie matrices. Koro bati ni gido yiero subjects gibro mana yiero mage gibro yiero mana subjects moko topics moko magiparo ni yot kabisa. Koro kar kwano kanyo to pod ok abiyien mondo ginene pod gimedre arida nikech kata mbarariany iyudo ka nitie gimiluongo ni maths 100 ka ng'ato ok tim kwano compulsory subjects moko nitie miluongo ni maths 100 kata maths 4 jok moko tim kwano no as a co-unit moro ma everybody timo mondo ibed gi basic knowledge. Koro ka kwano kanyo to ok wabiyiene gitime atima nikech mano gateway to other subjects. Kwano kata mna kopogre gi e school kata mna ngima marwa mapile kwano nyaka mienje kumoro kidwa kwano omenda kidwa keto kata mana budget e udi kanyo donge koko mana kawe ne moko kuom mana minyalo medo ema konyo Sharon konyo wayudo kata mine ma uso nyanya cha pok noduoko ga change mang'eny. Mine ma uso nyanya mine matiye chiro pok noduoko ga change mang'eny nikech kwano cha konyogi mana dier makende kenda sero koko manya korom ga juanga so mene moko kuom ote magi mabende Zablon Awangi nyalo yudo thuolo mar duoko dan kanoyo mano fulo ni ka en gi wacho ni kintiere gi e both English gi Oswayo tikwano mana achiel kuomgi wach makamano Zablon Awangi biro bedo ka duoko. Jared Chemist wacho ni nyathiwa an kaka japuonja sero nikech nitiere subjects moko nyithindo timo to ok konygi e ngimagi. Ote machielo mwasomen mar Otiende Sam iwacho ni joma beyo konyore kabisa Kiswahili nyocha miyogi kata kamano an wach mar Homa Bay notoka sero mana ka Zablon Awangi nosewacho Kiswahili bende nyithiwo ng'e gwenge mopogore opogore. Kata kamano ote machielo manyalo somo en mar Kevin Arucho iwacho ni somo osekethre Kenya kaindi. Ote machielo iwacho kanya janeno marwa machielo Olago Jachuma iwacho ni maths and mother tongue bende Zablon Awangi kanyalo mana paro ni kinde machon mother tongue bende niketo gi sikunde mana ni tinde aneno ka orumo kata mana lai mar somo CBC ne okane ka osire malongo chon kata mana penj madongo ni timo mother tongue akeni mano bende pod timore nenga early childhood mother tongue ni puonjo ga early childhood aparo ni pod entie I'm not sure aparo ni pod entie nikech nyathi ok nyal chak puonj gi English direct nyaka puonje gi early childhood koro ka PP1 ka chaparo ni pod entie gimoro ni mother tongue no unless gimiya nying moro but to korka language mo wach ni kiyudo remember ni owach ni if you have 5 best perform subjects koro ka kiyudo ki English gi Kiswahili mano is part of the 5 best perform subjects okinyal we ni koriwe Kiswahili ni ringo idhi kaw siari moro miremie gima no penjo ni nikech compulsory ni yiero maths gi somo mar dhok koro ng'ato kano yiero dong nyaka koro ng'ato yier ni compulsory nen mane koro mipenjo ni ka somo mar dhok mano kiyiero kuom ranyisi ni yiero Kiswahili to English idhi yudo to Kiswahili yudo kata mana B- mane mikao miriwo godo grading. Ideally neko nago kaw both of them nikech mane mwatemo golo from the other sides moko mane timo physics chemistry biology tikawo the two sciences tiweyo one a grading system kati timo two humanities ka one an kum pacha mano just mapacha
onego bed ni ikawo mana the top 5 apart from kwano gi English, kendo gidhi gimanyo another top 5 mitime maber. Ka gisekawo kwano gi one language, to that other language nyalo compete gi other subjects kendo. Nikech seche moko idwaro luwo lain mar languages go, idwa dhi timo nyaka PhD e languages. Koro ok nyal tuoni e grading, nikech the new system onego bed ni konyo ng'ato yiero pathne chon. Oyiero pathne chon through the grading system mondo miye ability o miye advantage mar dhi timo courses mondo dhi timogo. Mano e kapacha. Then korka Homa Bay, ng'eny awacho ni jo Kiswahili madongo ng'eny gin gi Homa Bay, kata wala bin kor gi nyaka chika chieng' gi Homa Bay. Jako yo Sylvester giri ne gi jo Homa Bay. Homa Bay pok okonyore ahinya. Homa Bay golo thuonde. Homa Bay golo thuonde Kiswahili gwiji, luongo ni gwiji. Erokamano ahinya. Ote mamoko mabende donjo nyakorom gi jong mabende aneno ka giyore. En mana ni wach mar Homa Bay ni gi gede gi joluo mabende okia Kiswahili mabende biro bedo ka yiero somo mag English. Victor De Santos wacho ni dawe ginego swayo koro. Aya. Ote machielo en mar kinyalo ketna ote machielo. Brenda Nyarmolimo iwacho ni that is the worst change to have happened. Languages should be compulsory. Iwacho kanyo ni the next generation will be people who cannot express themselves properly in foreign languages. Iwacho ni the education mar Kenya, iwacho ni chal ka gima ntiere ICU. Ote machielo kanyo, Ephraim Uchiengi iwacho ni gi avoid real issues mantiere weche mag somo. Ephraim to kende knwa ni gin issues mage manie weche mag somo mabende samoro temo ne ginyalo avoid. Koso paro mar Ephraim no mwalimu nyalo dwokang'. Real issues. Real issues tell me now which page go. Remember last year kane machogu pod nyien, penj ne wachre nokwalre manokelo twak gi debate maduong' higa mangima ni penj ma KCSE 2022 nokwal koso nokokwal. Koro higa ni wan gi chance mar changing kata removing gik mane miyo penj go kwalre. Mar ariyo wan gi chance mar rectifying kata konyo gik ma mistakes ma wasekatimo kaka chulo jopuonj manonono papers go in time. Mar adek wadwaro rectify issue of wastage. Chon wasebet kwa waste nyithindo mang'eny, subject ma nyathi okalo tiego higni 4, owacho ni mano subject ma useless, ok wadwaro grade, to wa grade subjects moro ma wane maparo ni ber kode. Ng'ama dwaro dhi timo Kiswahili wakete ni koro ng'ama dwaro dhi timo Kiswahili wakete ni koro in kisekadho biology gi chemistry to bas oromo. Onego bed ni waket ng'ato ni kata kidwaro dhi timo French, to French no bedo included, CRE no bedo included, history bedo included. So we are trying to avoid wastages ma osebedo katimre secondary. Nikech education mitimo kata somo onego bed ni somo kiwuok godo to okonyi, ok en somo moro ma gimoro bede pay slip ni, result slip ni, to onge gimokonyi godo. Ni na yudo A history to A no kokonya, kata na yudo A physics to A no kokonya, nikech jogi nokawo mana biology gi chemistry mano add, kata na rem English to affect adhi timo medicine. Asewinjo jopuonjre kata nyithinda mana puonjo mang'eny mokwacho ni nakoso timo engineering nikech na rem Kiswahili, nakoso timo medicine nikech na rom English. Mago should be a thing of the past. Kata CBC be Presidential Working Committee on Education report mane gire munavoteroni nogolo report bowacho ni nitie a lot of wastage 844 kae, particularly a ranking gi grading. Koro migao masomo has moved in the right direction, not to wait for CBC, but 844 kae gichako rectify kata kade bed ni 844 dhi ni karumo, odhi karumo, to seche modhi korumo no to wa rectify, wa los gik ma sebet kwa timo marach mangire mundavu gi team ne nondike Presidential Working Committee on Education Reforms of gik mone bed ni watimo maber for nyithiwa. Kikwa wachi ni koro ne reforms koro wadit CBC. Gitimo, they have moved in the right direction by rectifying gik manowache Presidential Working Committee on Education Reforms. Erokamano ahinya. Zabno na wangu wadong negi matine dakika par mar mondo mi watiek twak makama, to kata mana kapok watieko twak mae higa mabende biro bedo kwaneno kwan mag jopuonjre mathoth mabende biro bedo katimo penj adek e pacho ka, mano moriwo mar klas 12, mano mar grade 6 kanyakla kod mano mar klas 8. Mano kwan mag jopuonjre maromo 3.5 million. Bede par ni ma elot mogik
mag nyithindo ma bende biro bedo katimo penj mar klas 8 mong'ere kaka KCPE e bolai mar somo mong'ere kaka 844. Kwan mag nyithindo kanyo bende naneno ka ng'eny miwuoro. 1.4 biro bedo katimo penj mar klas 8 mano mar higani. Kata kamano walosani na kotendre kod kwan mag jopuonje ma bende biro bedo ka supervise nono penj makamano bende naneno komedi. Mokwongo naneno kanyo ka centers ma bende biro bedo mago storages ma bende biro bedo kikete materials mago mag penj bende omedre kanyo. Naneno kanyo ka containers kwan gi en 576. Supervisors kata invigilators ma bende biro bedo kanono penj makamago aneno ka kwan gi bondo medre 223 mago jopuonje supervisors gin vigilators ma bende biro bedo kang'iyo kaka penj makamano ibiro bedo ka itayo. Kopogore gi mano bende wacho ni marking bende nitiere bang' penj. Kwan mag jopuonje ma bende biro bedo kanono penj mar KCPE gi KCSE bende aneno komedre kwan mar 37,731. Liech man ka en mana chudo. Geno maro ni mana kaka nowachi ni chudo ibiro bedo ka ichulo e sama owinjore. Yomiyo ma bende nyalo bedo ka en jopuonje ma bende samoro ibiro bedo ka ioro e hoho maroka kuonde ma bende samoro nok mararita osebedo kaneno. Mane madwa ni watuagie bang' mano to walor chenro. Erokamano Sharon. Owachore ni penj ma jo klas 8, klas 12 gi klas 6 medre. But king'iyo maber tibo yudo ni jo klas 8 namba gi omedre marudufu, omedre ahinya sidang'. Main reason mi namba ma jo klas 8 medre wang'eyo ni it's related to the CBC. Kane nitie uncertainty, nok wang'eyo ni CBC ochomo kanye. Jonyuol mang'eny noluor ni nyithindgi biro timgo experiments gi sirikal. Koro ng'enygi noringo botero nyithindgi e klas 7 higa chande mondo kik CBC nwang'gi, mondo higa ne oyudgi ka gin e klas 8. Koro wan gi a big majority of nyithindo mane e klas 8 madhi timo penj madong' ng'ado one class nikech ne giluor gi experiment ma sirikal timo gi wach mar CBC ni. To ne presidential working committee be pok nogolo report mare. Jo JSS be pok nodonjo, ne pok okelo jopuonj. Koro sani nyithindo go ng'enygi dhi timo penj to gidhi kadho. Ng'enygi will be underage ka gidhi e klas 9. To kata kamano nyiso ni population mar Kenya osemedre, emomiyo the number of students both class 6, 8 gi form 4 class 12 be medre. To mano nyiso ni kata jok marito penj gi nyaka medi. Sirikal osemedogi. Ka sirikal osemedogi to namba mar jorit penj gi jonon penj dhi bedo malo. Pesa michulogi kik bedi ni leo kaka noleo last year cha. Kik wawinji ni penj okwalore kata moko manok owuok ka waonjo ka jatend migao wacho ni penj onge manokwalore. To kuonde mwantie to wang'iyo ni skul kama kamani min magiyudo nyokone bende giyudo. Mano njao somo to ketho moral ma nyathi manyotiyo matek cha. To mar adek en issue mar results gi. Kata kwadwaro ni ogol gi chon, kik waket jok manono penj gi oti in a very strenuous position. Last year waneno ka jok manono penj CRE gi jok manono penj business no ng'anyo. Kama ochuno ni koro janono penje manya ng'anyo, mano nyiso ni kata ka gidok ginono penj, o gibi none kaka no ginone kapok gi ng'anyo cha. Omae tim ng'anyo ni timre nikech Kenya National Examination Council gi migao masomo pok otimo part gi mondo obed ni gitimo. Koro wadwaro higa ni obed higa ma nyalo bedo exemplary, ma ibiro wachi ni higa ni to penj notimre maber, ng'ato ka ng'ato mor, nyithindo mor, jopuonj mor, to skunde be mor. Ok wadwa winjo ni koro jopuonj pok ochul by next year dwe mar 5 kata dwe mar 7 ni nyaka union wago koko eka chul jopuonj. Ok wadwa winjo ni results mek skunde moko obedo cancel. Seche moko sirikal be ok dwa cancel kata results gi nikech ging'eyo ni ka gi cancel ibiro wach ni ku cancel kata wito oko results mek skul makama. Koro wadwaro gik matimre maber manyalo konyo nyithiwa gi. Wacho ka wachako ni somo mar Kenya obedo affected gi the cost of living. Gima mar piny oidho, gima mar bedo piny Kenya kae oidho malo kabisa. Sani dhi e university nyithindo mang'eny manya neno kata jok klas 12 moko ok yier courses. Giyiero courses kaka jok mane yiero secondary. Chon ka nyathi do dhi klas form 1 chak klas 9 tikawo barupe kata ikawo mar ogande, tikawo mar lwak, tikawo mar ng'iya, ting'iyo ni mane
ema beche kata fees ne ni lower ti apply to sani ineno koketi ni university dhi bedo gi levels ang'wen make payment. Koro iyudo ka nyathi wacho ni an ok adwa timo medicine, ok adwa timo pharmacy, imanyo kata Bachelor of Arts moro. Wabiro bedo gi situation ma jo Bachelor of Arts biro bedo nyithindo ma oyudo plain A's. Secondly, nye wayudo ka jo private universities mbalariany ma mek jo oyudo nyithindo mang'eny nikech koro ji neno ni onge pogruok kati ya public university gi private university. Koro mae penjni mabiro ma KCSE ni onego change this narrative. Moro mani nyathi koro neno ni ok onyal timo course nikech oonge pesa, iyiero course moro ma pesa ne tin. To kiyiero course ma pesa ne tin, mano nyiso ni ok wadhi golo maximum potential ma nyathini, nikech ma nyathi monego be nitimo law, to nikech koro law is expensive odhi timo BA. Koro KCSE should be a way mar for placement, to kobi ti kode for placement ka kendo nitie barriers. Secondly, penj onego bed ni timo at the same time all over Kenya. To kwa bi timo penj all over Kenya at the same time ka nitie gik moko kaka security, nitie gik moko kaka climatic factors kaka El Nino, ma sirikal biro mna wacho no iko chenro, to kidhi on the ground gik moko pogore on the ground. Chenro moselos malong'o madhi transport jopuonj moting'o penjgi to the exam centers from the containers onge. Medo centers gi medo containers is not enough. Wacho ni gi med transportation ka tek to ginyiew kata yie, ginyiew kata boats e areas mantie El Nino mondo giket nyithindo go e speed boats gi jopuonjo dhi hotel papers go. Mago e chenro monego giwachnwa sani ni giseketo. Ginyiew helicopters adi, ginyiew speed boats adi. Kata mano lalo moko bende nyithindo kadhe mabende samoro mukore gin maro ni sirikande mag gwenge bende neno ni okang' makamano odhiyo makare. Zablo na somo ote mogik bang' mano minyalo duoko wani duoki gi wachni mogika koro watieko donge. Koro ketna ote mar mondo mi asom. Aneno kanyo ndire iwacho ni Sharon oyawre. Ben adiera ni kuo mar penj ni biro rum adier. Giduoknwa Matiang'i iwacho ni nyocha waneno kaka kuo nyocha timore e penj mokadho. Higa ni pod aneno mana ka kuelo dhi medore kata ka government wacho ni gidhi keto chenro madhi miyo penj mar mondo mi kik gikwal. Iwacho ni mane ywak ni in ndire kiwuok Mombasa. Ndire to kwarita nena kaka duoko biro wuok Omonde wane anena. Singo sirikal gi migawo mar somo seketo. Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni wach mar kuo penj en gima koro bedo ni nego beni bedo controlled osetamo sirikal. Aroko paro mar testing students in other forms. Erokamna nyakum utimari. Rehema Justus wacho ni chem mano chemistry gi biology onego bed optional. To dong mane nadier nikech koro compulsory en mathematics gi somo mar dhok achiel. Nyalo bedo Kiswahili, English kata mna sign language. Sultan Boy iwacho ni which subject has been omitted. Mobedo omitted onge. Mwalimu dhi duoki kanyo Sultan Boy. Mako Koth ote mari ma ote mogik masomo. Iwacho ni Sharon, the education sector in the country is in coma. Serikal oketho somo gi wach mar CBC. Mogin ote mopogore ma bende nyikwa Ramogi Ajwang medo oro dakika maneno ka koro rumo dine en hero marwa mar mondo mi wadhi nyime gi twak makama. Kwa kamano mwalimu Zablo na Wange ote osedonjo ma bende nyalo duoko ma bende asomo gi wach mogik watiko chenro. Erokamano. Onge subject mo bedo dropped. What happened any subjects in the year apart from the English, the language and kwano, in the year 5 mitime maber. Nyithindo timoga bedo ga grade subjects abiriyo. To normally nyithindo timo boro. Kon pacha kata pach kopet wadwaro ni subjects go kag ber nikech with this new grading system gitim kata ochiko. Nikech nitie situation ma nyathi drop subject moko odwa drop nikech koro dhi bedo grade abiriyo. Sani onego bed ni gitimo kata subject ochiko. Mano ka pacha mar paro mondo koro gikaw the 7 best ka gisekawo 2 ma compulsory go, but onge subject mobedo dropped. Kuoma penj to ok wanyal wacho ni biro rumo nikech kuoma penj ni kamoro amora kata mbalariany kuro be mang'eny seriously. To koro wang'iyo ni wa reduce the crisis level mar kuo mar penj no. Secondly, kik wang'i ni koro kuono be affect
career ma nyathi. Ok wadwa situation ma nyithindo kalo maber to nyithindo gi ok nyal dhi timo certain courses nikech gin giwuon gi luor. To kata ka gidhi timo courses go, the dropout rate is very high. Mae is affecting us nikech nyathi dhi manyo nyafas nyawadgi courses madongo kaka medicine, engineering iyudo ka gin gi limited chances. Koro ka gisekawo nyathi nyaka mokwalo penjgo, to jok mokwalo penjgo dhi drop affect jok moko kwalo penj modhi other courses nikech nafas ma gidwaro chande opong' gi jo a few mano kwalo penj. Koro wan kaka jokupet wadwaro ni watim the right thing for the right of the nation. It's true ni Matiang'i gi Magoha gi Dr. Matiang'i notimo maber migawo masomo. Magoha pod nyalo ywayo soksi mare pod ni piny, onyalo ywaye bobed gi kamoro minyalo pare godo e sekta masomo ni obende nokonyowa. So far gimosetimo malich ahinya ok wane gima wanyalo yie godo ni en to en ng'at mawinjo wach. En ok en kaka ni wacho ni Magoha was arrogant. Magoha was arrogant to sekta masomo, education, exams in education obede exam minyalo par godo bang'e kaka Matiang'i notimo. Ok wanyal duoko Matiang'i, ok wanyal duoko Magoha, but wanyalo timo gik mane gitimo cha to improve on the situation. Mano emanyalre. Ka ok wajua boro gik mane gitimo cha, then we are doomed. Koro wan kaka Kupet wadwaro kedo ni jopuonjwa, to wawacho negi ni shida masebedo go maduong' kuom jopuonjwa madhi nono ni seche moko wawacho negi ni kuku sign contract no to ipo ka gine ma giseringo gi sign contract kapoka oginene. Wadwaro ni this time gidhi nono ka ging'eyo ni dhi chulgi pesa di, to sirikal be owach when they are going to be paid. To wadwaro ni ochulgi at the time magitieko nono ni to pesa gi osechul, nikech ma en pesa manobedo budgeted for, en pesa maging'eyo ni dhi tim. To nyithindo moko madwaro ng'anyo, wawinjo ka skunde sani osechak wang', skunde nyithindo osechako wang', moko osechako ng'anyo ni gidwaro leakage, gidwaro mo onge. Jopuonj machiwo mogo kata principal machiwo mo, wadwaro kwerogi ni kang'o maki ubiro bedo on your own. We nyithindo tim penj nikech penj ni ema nyithindo to ema biro konyogi yiero careers magidwaro dhiye. Education exams mokwal okony nyathi, ketho ni mana nyathi nikech ong'eyo ni ngima yot. Koro wan kaka Kupet wakwero principundewa ni kik gitem ni koro gikonyo nyithindo mondo oyud mo kata oyud leakages. We nyathi otim penj kaka nopuonje gi japuonj has done his part. Mano e kwa mana wacho mogik. Erokamano ahinya, paro maliw kanya ahinya ne CM ne jogo eko mabende osebedo ka kwalo penj. Kata mana ne janyuol ng'ato konyisi ni entiere gi papers mago keke nyiewo, aneno ka migawo mochung' ne weche mag somo wacho ni gisedino rodo te. Kokamano Zablon Awange, agoni erokamano ahinya kuom mido thuolo mondo e studio marwa e kaunti ma Kisumo. Nyakwaro Mgajuang nwaloso kanyo gi Zablon Awange, mano jagoro mar Kupet bade ma Kisumo. Kokamano apar ni penj mago madongo ipacho kaindi, mano mar KCSE, KCSE, KCPE bende biro bedo ka chakre giko mano mar dwe mar apar. Ka bende kwan mag jopuonjre maromo 3.5 igeno ni biro bedo ka timo penj madongo makamano. KCPE mapar ni lot mag nyithindo mogik mabende biro bedo ka timo KCPE mane bola imong'ere kaka 844. Ka kwan mag jopuonjre mabende biro bedo ka timo KCPE chakre chieng' tarik 30 mar dwe mar apar nyaka chieng' tarik 1 mar dwe mar 11. Gin kwan mag jopuonjre maromo 1.4 million. Penj mar KCSE mago mag nyithindo bani grade 6 ka dhi grade 7. Kwan mag jopuonjre 1.2 million. Ka penj mano maduong' mabende nwalose mano mar KCSE mabende biro bedo ka chakre chieng' tarik 3 mar dwe mar 11 nyaka chieng' tarik 24 mar dwe mar 11. Jopuonjre maromo 903,260 biro bedo katimo. Kaka janyuol bende iseiko nyithinde yo makare, nyithindo bende useiko yo makare, jopuonje curriculum bende usetieko. Ting'en maru. Gikanyo bende makelo wa giko mar twak makama, dakika en 33 tok saa 2 mar okinyi. Okinyi makawuono nomulo mana sekta mar somo. Ni mar saa 3 e chenro mar mbaka romo, be nyawadwa Joyce Oduor biro bedo kamulo sekta mar somo. Chutho kaluwore kod omenda mabende migawo mochung' ne weche mag somo nochwale e sikunde. Resruok bende nitiere. Kokamano kik dhi mabor, mabiro en chenro mar orako. Mana taye chenro ni nyinga Sharon Ong'ao.